okinyi makawuono. Kama bende antiere kae kod okinde ariyo, okinda manokila ochiela ka achiela kod Fred Orego mabende wabedo godo kod twaka kotudore kod weche gi mabende sani pod timore e pacho kae kanyaka sani piny Kenya nitiere lweta jong'ada buche amago abiriyo mantiere e doho maduong' mogik ma pacho kae mano motelne kod Chief Justice Martha Koome mar ng'ado ka bende yiero mar higa mar 2022 notim e yo makare kata oyo ka bende doho maduong' mogik ma pacho kae nitiere kod ratiro mar siro duoko manolanda kod IEBC kata kiro oko duoko makamano mabende no yango William Ruto kaka jatenda pinya moyiera e pacho kae. Nyisi ni nyalo tudri kodwa e yorwa duto te mag tudruok kasomo moko kuom ote mabende aneno ka umedo oronwa okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twaka marwa e studio kae. Abiro mana somo moko kuom ote matin kende okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twaka kalore ni ote bende aneno ka thoth ahinya mak mana ni okanyala somo ote duto mabende usomonwa okinyi makawuono. Kasomo ote mana matin kende kachako kod ote no mara Barkuku George mar Thimlich Ohinga Migori County. Owacho ni adiera ni waneno ni gitegno mano kaluore kod mise mag buche mantiere doho, lakini owacho ni doho dhi rango gi maler mondo gikonwa adiera manitiere. Gima pod mako dhoga en kaka ji abiriyo dwa somo document lori achiel kopong' e kinde ndalo 14 mag ng'ado bura. No nyalo bedo ni en paro mabende jopiny penjore nyaka lure kod kaka ne waneno jo Azimio otero kacha ranyisi ne gin ranyisi kata ne gin